ba wacho ni kik waping sirkal. Un pinge uru. Mokwongo adwa nyisi ni the government system ma wan go sani onge government go position. Nitie minority gi majority. Mar ariyo, sirkal ma wan go ok en sirkand UDA, en sirkand Kenya formed by the winning political formation ma en UDA. To kosebedo formed, ng'ata ma ja Kenya oyiene bede minister, oyiene bede PS, oyiene bede managing, oyiene bedo e sirkal. Ng'ata ma ja Kenya en aena ni guondo mantiere gi dina kwede mwalemega osepuonjwa moserude wiwa ni ka wuodwa moro ke moloyo presidency ni to mano ok sirkandwa, mano sirkand joka. Nikech mae makonyo gi e yiero mayot. Sirkal mar Kenya, ini ja Kenya, kik ng'ato tamie. Ang'o momiyo polis to kata jaluo kata ja ODM to sika. Japuonj kata jaluo jomatindo gi gin gi sika sirkal. Nikech sirkal mar Kenya malo ka emi wuondo wa igalo wago. Nikech kama kwede nitiere yiero yot, kama satan nitie dhi e polo yot malich. Nikech kisewacho na kwedo satan gi timbe ne duto to in meyo madhi e polo. Kisekwedo ni sirkal Newton okwedo wachno. Gima kwedo matin kata kanyo inyalo wacho ni in ja Nyasaye to pod irach koro pod okidhi. Gima temo wacho ni ministry machalo like education, health and those small things gin tie under national government and county government. They are not political. Gin ok yiergi. Gin idhi gi academic knowledge mari. Kane kadho ni japuonj ti puonjo. But maromo wacho ni it's just 5 years term. Mani gino wabedo opposition to wabedo sirkal. Koro ng'ene ok wanyal pimogi. And ing'e maber ni Kenya kaka ji dhaw to ng'ama thego gin ang'owa gin police. And police okia ja government, police bendo okia majority gi minority. Koro gimotemo wacho niya, sirkal kata mana kane ng'iyo Amerika, ne nitie Democrats to gi Republican. Yes. Gimano na konyigo matin kanyo. Yes. Bedo minister